dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma ideo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Wakelo nu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende magrumba kokelni kod Ninja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakelo ni jangolo mar juma. Chieng' ngeso ka ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Nego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi. Chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade? Moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Oyawre nyakora mogi jwankin machiegno kiny makawuono. Chenro en mar rupiny twak en mokwongo mawaranga ni gik matimore kone opogore ma pacho kae. Tainya bende kawatemo nono ni gigi mosebedo katimore odiochieng' manyoro wacho ni mobede kata weche manyien warangi ane okinyi makawuono. Kendo warang ni siasa ma Kenya kato koro bende ochomo kanye. Mano kama bedo kae ka watwa kendo warango achiel kachiel. Mane kamwada chake mondo winja chal mar piny Kenya mokwongo kantiere kae gi wenda abedo dago go mbaka okinyi makawuono. Ang'ami gi thuolo ka achiel kachiel ka koni gi welo mage bedo kata e chero nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar bokeo nyaka sango kantiere kae kod welo George Ayugi Mbuta ma en jasiasa korka UDA antiere kode karka oyawre kendo machiegni erokamano kuom chopo e Ramogi TV okinyi makawuono. Erokamano. Kama chielo bende nyakora mogi jwangan ka kod Newton Ogada en jasiasa bende wantie godo okinyi makawuono e chenro mar rupiny ka wanono chal mar piny Kenya ka warango ni siasa to chomo kama chal na Newton oyawre kendo machiegni. Oyawre. Erokamano ahinya kuom thuolo mar bedo kodwa karka. Chaka kodi ka warango siasa ma pacho kae ma piny Kenya ochomo kanye ka warange nyaka sani. Kinyalo describe mana machuok kae to bang'e waranga ne sigana mamoko mantiere ka. Ochal nade? Siasa ma Kenya to aparo ni kama koro chopo ndo chimo kuma ber nikech gik matimore gin chok timre chon chien kata gin weche ma wacho gin wacho gi wich teko wacho gi thuon to sana ne koro ji ochako duogo ochako wuoyo kaka jopiny gichako ng'iyo ni okay apart from gombwa mar bedo siasa kata gik monego wayud kaka josiasa ang'o ma jopiny nyalo yudo mane makelo e weche mang'eny makoro nok atimore joma ok dwar ni mondo ji obed piny owuo koro winjo ka gimbe gisechako loso grup gichako go mbaka gi to joma dwaro ni ji owinjre be koro chako wacho no oyo wasebedo sira ni moromo sani koro chopo kama koro nego winjre mondo wachor Kenya odhi mbele. Mane chalre mar siasa modiochieng' makawuono king'iye maber jomoko winjo ka dwa ni mondo ringi jomoko dwa kelal gi chama jomoko dwa kawo kiang'o nikech giseneno ni koro riwruok moro nitie madwa bet madwa miyo piny Kenya bedo gi kwe e kinde mabiro. Aya erokamano George Mbuta. Yes. Ochal nade sani gino kama siasa ringe kaka niga chakre ka ochopo sani mae kama nigeno ni
piny Kenya dhi chopo kata piny Kenya dhi bedo kotenore kod wechegi mag siasa? Erokamano, mokwongo en gima ber ahinya ma sani timore e pinywa mar Kenya ka. Nikech ung'eyo maber ni kane wachako siasa to samoro kane nitie yiero mane itimo yiero king'iyo ni jomage manomiyo ombulu kata nwayudo ombulu e area mane machal nade. Kendo wan kaka onagi en mor marwa kendo ilo marwa ni sani koro ker mar piny William Samoei Arap Ruto nyoneno bang' lweny mane jinsi oketo cha. Ing'e pile pile ni kidhi e lweny to ng'atno manyalo dhi kodi e lweny kata manyalo konyi lweny en ng'atno ma jirandi, ng'atno ma in go machiegni. Tadiera ne en lweny mane owuondwa ni en lweny ma the tribeless, en lweny ma nyithindo to ne nitiere jogo manyopondo e tok lwenyno mane dwaro ni agenda margi mondo otimre nade mondo odhi nyime. To en ka ng'wono mar Nyasaye ni ne giwuok oko. Ing'e ni kisomo Biblos wacho ni gik moko duto te timore maber ne jogo mogeno kuom Ruoth Yesu. Obed gi marach, obed gi maber, to duto nyaka wagone mana Nyasaye erokamano nikech ong'e gimomiyo okelo siedhono e kinde machalo kamano. Koro wan wawegi kaka onagi to wagone Nyasaye erokamano ni adier ka lweny nowuok to jowa nochung' mong'iyo mowacho ni kowapimo jok mago lweny ni gin jok mawuok e wi got tigoyo jirandwa mawuok e piny mar Ang'owa bolo mar Rift Valley to nyo akawo patik mwakoni wan ok wadhi timo Ang'owa, ok wadhi participate e lweny ni ok en marwa to nyo waikore mar chungi ng'awa gi Ondielo Jagot. Koro en ber maber ma Ondielo Jagot be nyong'iyo mong'o ni lweny ni ok en lweny mochak marumo sani. En lweny mar gimiluongo ni succession. Actually, en lweny mar overthrowing the president of William Ruto. Dilo ne mondo go William Ruto piny. To kasa ma William Ruto segore piny, ting'e maber ni the beneficiary en jalup mare. To kata sani kung'iyo oboke makawuono wacho maber. Nyoro DCI nyodhi o investigate okaw statement mar jotich mag jalup mar piny mar ariyo mar piny ni. To sani en wach ma nitie lwet DCI ok onego wawuoye matut ahinya. Kamano. Kendo wamigi thuolo mondo mi gitimane nonro mar achiel. Biblos bende mulo Newton Oganda bende gilony mar weche mag yalo bukono kaka piny Kenya dhi ondike nade e muma. Wacho kaka kamano bende wabetie koso wago okang' maduong' ahinya koro moge jwang' gi kanyo nitiere telo ma bende koro medore e sirkal mano mar Kenya Kwanza. Nitiere jotelo mag migepe mopogore opogore maromo kata 12 ma bende owuok e sirkal mar William Ruto ma bedo ni oriemb tich. Ok nyalo bedo sano oseyangore ni noriemb gi tich. Osebedi ka yiero ji manyien waseno kanyo jotelo nyaka mawuok e duond bura mar ODM ka oriwore kod sirkal masani to ahinya e tend migepe kapod girito mondo mi odhi opwodhgi kod telono mano mar od bura kata komiti madhi bedo kacha kanonogi kendo puodhogi lemo machalo kamago. Odiochieng' manyoro jatend piny Kenya ne oyiero Dorcas Odur mano mondo mi obedi Attorney General nyinge bende kod dichwal e od bura. To Dorcas en miyo man gi lony machal nade. Wawinyane sigana ma oloswa kae kod Simfros Okenda kae to bang'e wanon nyaka jotelo mamoko ma bende osegwel karka e tend migepe mopogore opogore. Tok dang' ni makoni kod kocha gikone nenore ni jatend piny William Ruto oyudo jal mowinjore kod lemo mar Attorney General. Tok ne Justin Muturi gole lemo no, jatend piny nowalo Rebecca Miano e kama nochako loke pache kendo tero Miano e migawo mar limbe. Gima nochako miyo komno odong' nono. E oboke ne ute fwambo odiochieng' ma kawuono, jatend piny owalo Dorcas Agik Oduor e lemo mar Attorney General. Dorcas en okil mani kod lony mar arieya tok tiye sekta mar sirikal kuom thuolo mar higni 30. E lony mare, Dorcas osechiwo paro malach e wi bero chike ma pacho ka, kamoting'o chwalo buche makedo ne ratich oganda kod chiwo paro e wi chike. Dorcas bende ipako kuom bedo jambola kendo jadiera e tije ka en jal morito chike ma pacho ka. Dorcas nopuodhi kako okil mar doho mamalo e pacho ka e higa mar 1992 tok yudo digri e somo mar chike e higa mar 1999 kod diploma mojiwre kata postgraduate diploma
kowuok e kar tiegruok mar chike mar Kenya School of Law e higa mar 1991. Gie sani otiyo kaka jagoro e apisi mar jomin buche. Jatend piny bende owalo Beatrice Askul Moi kaka jatend migawo marango chenro mag dongruok e pinje Afrika ma Ugwe kata EAC. Moi en jalony e weche mag sayans mag oganda kanotiyo kaka jatend migawo mar pi kod lope e kaunti ma Turkana. Ponono ni welo mar Dorcas Oduor opuodhi odhi bedo miyo mokwongo bedo Attorney General e historia mar piny Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Osino kanyo kromo jwangen gwelo mutingo kanyo Beatrice Askul Moi mabende kinde maniere kanyo nene duond burano mano mar ODM to bende osebedo kotiyo nyaka e telo mano mar kaunti ma Turkana sirikende mokalo kanen ka jatend migawo kachiel koda kasani Dorcas Oduor mabende koro nyaka sani en jal mogwel mondo mi odonje lemo mar Attorney General manyien ma pacho kae. Odhi chalo nade gwelo ma kamae no mi paro machal nade Newton Ogada. Apa ni president marwa ma en William Ruto timo maber kuom gima nyo tim mar gwelo jowa. Moso ka koro wanonagi wan chapok wabedo sirikal. To aneno ka kijende manyo wuok oko ni jensi an poda support gi nikech gima nya gitimo miyo lokruok maduong' obedo Kenya ka. An gadi ni migosi William Ruto ncha dwani mondo oketh cabinet ni kata chon. But again no yiero joma no support ko manyo kura mar bedo president. Koro no duoko lwedo. No duoko lwedo kane okoluwo ratiro mar yiero ji e migepe. Kenya nyalo paro king'iyo kramna kinde Daniel Arap Moi. Ne nyalo mi ministry kaluwore gi gima ne somo nyedo kane wan gi ngama chalo ka Joyce Saitoti. Ne en minister mar education. Education ne dhi maber nikech no understand gima no yiere kanyo. Ting'e ni William Ruto no yiere ji mane giomiyo yiero gi kata kipenje en wuon samoro ne ok nyal ng'eyo. To nikech asebedo siasa matin, nitie pressure ma wuok bang' election. Ni an na support nyaka miya gimoro, na support nyaka miya gimoro. But niche ok okawo stand mager mar wacho no okay, kata ni support alemo ng'eny ma ok nyal timo. Omiyo ne wabedo gi migepe mano ting'o joma ok winji gimo nego bed ni gitimo. Nja wacho ka kan last time ni aneno gi wang'a ka Murkomen mancha minister chien kucho kendo aneno ko jako bed appointed. Obiro pedho yien achiel mo bei gi ndege. So I was asking myself ni kande wuok Nairobi mo biro pedho yien mo bei yien achiel mar siling 5 ka wang'iye e weche wa mag pesa machiendo sani ere ka gino donjore gino ok donjre. Koro kanchi ng'iyo kancha pesa tiyo kata kancha ministers wa gin flashy. To ne nyisa ni gimancha kero timo ne duoko lwedo ne joma nomiye support mondo bed president. But sani gima koro timore Kenya ka en ni oseyudo ni Kenya duong' moingo wan wawegi. Kenya is bigger than all of us. To wa Kenya duong' moloyo wan wawegi to wanyalo tiyo gi jo Kenya. Nyaneno ka ji mang'eny pengo kabisa yiero kata mana mar Mbadi mondo bed jatend migawo mar pesa. Kendo jowa osepingo gino nyaka jo UDA mabathe kocha moko nitie mosepingo. To ne gipinge matek kabisa nikech ne gineno ni onge kaka ne jo ODM nyalo donjo sirikal kendo top ODM officials ema noyudo migepe te madongo mane nyalo wach Kenya ka. But Ruto ncho keto gini maber e mesa mowacho ni yawa jo opposition te koro biuru mondo warewre jo Azimio miwa uru jok moko mondo watigo mondo waket Kenya bed gimoro adiwa gimoro achiel. Jo Azimio notamore. Other people mantie Azimio notamore. Na aneno ka giwacho ni wan ok wanyal tiyo gi William Ruto. William Ruto is an individual. En ng'at achiel e Kenya ka ok gin ji 10, en ng'at achiel. But ka entiere ni en president mar piny to neno ka nitie upungufu e sirikande to yot ne nikech chik oyiene yiero ng'ata moyudo manyalo konye timo gino mondo ka poni William Ruto succeed e term ne mokwongo to waduto wan jo Kenya watimo ang'owa wa succeed. Koro aparo ni gima ne kero timo mar yiero ji mane nyalo konye tich e sechegi. Macha was the best thing ever in the world. Nano ka nitie complain ni ne ok oyier gini. Aneno ka jowa moko pingo kendo mana jowa ma jo siasa gi. Ni ok gineno ka nitiere any youth e age mar Gen Z mobed appointed to be a minister. Nano ka ne ji complain e gino. Gen Z ncho wacho maber niya gin formless, gin partyless, gin faceless. Ere kidwa kawo ng'ama ikia mondo ikete migawo. Kech kane gin gi jotendgi to ne yot mondo mi kero luong no kay jatelo bika mondo nyiso jok manyalo perform in various ministry. But ne ok inyalo yudo ne gin joma wuoyo machalo yamo. Gibiro yamo nyalo biro amukodi and you onge kuma inya donje. Ne amukodi. So gima ne pod ok ayiego e weche gi te
en ni ne wadhi mbele jatend piny ochako wuotho kodhi Mombasa kowacho gik ma koro dhi timo kapok wabedo piny gi nyithindogi pok wabedo piny gi minegi gi wuonegi nitie jok manowito nyithindgi jomoko ne samoro kata pod ok oyiki an afil ni ka sama ker ne yiero ministers gi to nonego lose kamkunji moro matin ma en owuon emocheya kaka nonyalo cheya mana neno ka entie Mombasa cha to wach ne jok manyicha nyithindgi otho e accident ginene e maandamano ka adwa ni mondo ute arom kodu ok anya duoko no nyithindu because gisetho but adwa gonu mos kaka ker mar piny mar ariyo adwa ng'eyo polise manyicha onego joka ni to gin action mane mosekawnegi mondo ka wabedo gi national unity ma dialogue manyicha Raila Odinga wacho cha to wabedo gi dialogue ka ji te odonje gine joma nyicha nyithindgi onegi joma nyithindgi ni osuptal joma no maki ma pontie jela nyaka e sel nyaka wuono onego beno segolo chik kaka ker ni jok mancho mak manjo dhi ng'anyo ne piny macha was their political right wagoli gi bedo ko mondo sama se yiero ministers ga manyien gi wachak wuotho fresh mamano nyalo bedo rem mantiere ka kalure kata ni jatend piny Kenya bang' lando ten migepe ne pok piny ochango kata iwacho ni healing chapok otimore ing'eni gima koro timore ka ji koro neno ni nyithindwa gi nodhi e ndara mondo yier jomoko ministers which is not the truth yiero ministers opogore gi dhi e ndara ne gi complain e weche manyicha timore Kenya ka machalo finance bill to kendo ne giwacho ni ok watamore chulo pesa ni but odhi timo ang'o to manyicha wachulo 2023 cha en otimo ang'o ka minister rwako saa mar siling 900 to 900 ni nyalo timo gimoro ok wacho ni ok inyal nyiewo giri ka en gi pesa ni but so long as ni in a leadership position nitie gik moko nyalo wuok e dhogi kisenyiewe kata gi pesa ni nikech jomoko ndokech koro gima timore kama pod waywago nyaka wuon joma njo maki mantiere ka polis onego beno osegol gi nikech ka piny osechango ma koro nyalo wach ni jo ODM moko yiere sirikal ka wuono to ng'ama nomaki ka kedo mondo yier gi ni en to pod en e selo timo erokamano ahinya George Ambuta kamirange isekonwani kama nene piny Kenya kane ika chako nyaka sani lokruok oseneno kendo inya neno ni adieri opogore kaka ne piny ochako sano neno kanyo listi mano moting'o kanyo Beatrice School Moe mabende oyier kanyo kaka jatend migao madhi bedo kacha ka otelo ne weche go mago mag kuonde ma otuo kata gi alwora mano mar East Africa Community neno kanyo bende moyier ne lemo marathon jener ma neno kanyo Dorcas Oduor Nyaro Nagi kendo kama entiere karka poch gi pako osebedi ka idhiro gwelo kod iro makamagi ni kawe ng'adi nyoro erokamano mokwongo agone wuon piny erokamano ni wan kaka jo Kenya kata king'iyo bunge marwa wasebedo kwa fail meeting the threshold mar the gender to king'iyo jogo mowalo sani kwa ng'iyo pinywa mar Kenya kineno Chief Justice en ng'ama miyo kineno Attorney General en ng'ama miyo kineno kata jo manyo yiero e minister mag 22 gi yudo ka joma miyo nitie kendo gi threshold mar the gender owadwa wacho wach moro Newton ni jok mane nie maandamano moko pod nie jela jok issue ma joma notho kapok obedo address tadani mondo apar ne owadwa maber ni chieng' mane wuon piny lando the first 11 nolando the first 11 nikech moluor mogik former prime minister nodagi ni eno konya golo joge ka issues gi pok obedo ng'owa obedo address one then issue mar compensation for the jomane hospital mondo chulne gi bills mag serikal jok manomaki mondo gole jela gi issue mag joma othogi to kaponi iwinjo chieng' mane ker mar piny lando list ma the second list now to statement mare was very clear. One was the issue the police manotimo injustice to the people will be dealt with. The second one was the issue mar compensation. The third one an issue mar jok manomaki man iye mondo gibed release unconditionally. The third one was the issue mag joma na hospital mondo chulnegi ango chulnegi bills mag hospital dedicated by the government of Kenya, of which I can confirm to you mago otimore. Issue ma kata cases ma jowa moko manomaki
obedo released without what? Without any charge. Mano samo lose ni jogo mano ma kata jok mane nie ng'anyo juma mokalo ka. Yes. No se wegi thuolo duto. Yes. Unconditionally koso ne gin jok mano ket kacha mana mondo mi obed kaka puonj ne jok moko mabende osebedo ka dhi ng'anyo. Moko pon tie jela nyaka sani. Kata seres. Yes, mantiere jela nitie jok ma na wacho ni gima ne timore ni nok en ng'anyo mayot. Ne nitie paro mar overthrow the government mar President William Ruto. And wange maber ni ka nitie gimiluongo ni treason to people must take responsibility. Nitie jogo kata sama wuoyo kodi ni investigation the DCI is still on with their investigation. Kendo we are aware ni nitiere officers adek mantie office mar deputy president ma their statement were taken yesterday. There's supposed to be 5. The former governor and the serving Nairobi MP. To the other one was excused because he was in Congo. During this time. So okadwa ni mondo preempt the investigation ma the DCI is going on with. To gima wabedi kwa ng'eyo owadwa Newton ni mae was not just a normal mandamano ma samoro watimo gacha. Mae it's either string attached ni they were supposed to overthrow William Ruto and the beneficiary constitutionally William Ruto failed to be overthrown from power. The deputy was to take over. Yero katagwelo mano mara Dorcas Oduor. Yes. Mano miyo ka okara Justin Bedan Muturi. Udbedo ka opwodhe udbedo Attorney General mokwongo. Yes. Ma miyo e pachoka. En loch ne joma mine kosnyalo kete eratil man. Erokamano, mokwongo Dorcas has served the government for over 30 years. Mosebedo koa en secretary mar the Director of Public Prosecution, osebedo deputy mar Director of Public Prosecution. And the third Dorcas ni ngama nobedo promoted chono kata kawuono. Kata mane sirikal mane wan godo mar handshake cha. Nokoneno Dorcas. Kata mane sirikal mar Kibaki cha nokoneno Dorcas. To sama koro choponi the president oneno gi wange what the youths want and the Kenya he also believe in odwaro en nyakoro manyi jogo manyalo tiyo to wange maber kendo bo nge maber ni jok manyalo tiyo maber maonge mibadhi gino nagi jogo manyalo tiyo maber ma dedicate their life to work gino nagi emo minano kasani nitie kata ngut kuom jirende wa moko nitie kata ywak kuom jo Kenya moko ni most position in the Luo community because Raila supported William Ruto and this the Gen Z mandamano. That is not the case. The case any onagi ong'eyo gima timo kendo time gi chunye duto te kendo dwaro result maber maonge mibadhi mora mora. En lonyruok maduong' ne joma mine mar Kenya o kata Luo kende ni sani koro wabedo gi Attorney General ma ng'ama miyo to wantie gi Chief Justice ma ng'ama miyo wadwa ni ng'ama miyo bed empowered wadwa ni sani king'iyo kata mana Europe, America and wherever America now want to have the president of ma ng'ama miyo. They are going to vote for the president of Mabuchu. A woman must be empowered because if you empower the woman, you empower the community. Erokamano. Newton, kamida mede karkanyo lemo mar Attorney General mabendo sewachi kine mathoth en ng'ama nigi teko mar katiba mano mar chwalo kata sumo paro ne jatend piny Kenya wechegi mag chike. Rem mane Justin Muturi nitiere godo wadhi neno ka Dorcas dhi donjo kanyo kendo nyalo kelo lokruok to rem ni neno mane ahinya nitie cases mathoth jatend piny Kenya loso weche tere court wacho ni oyo mane na taro mar chik ingeni kapok wachopo kata kanyo jatenda ne wacho ni ng'anyo manche wantiego no obedo sponsored gi jomoko mano en rumor or I don't treat it as ni en gima dieri mano is a rumor kapok ji odhi e ng'anyo manyo koro kelo gik matimo changes makoro ntiegi Gen Z no wacho ni maber ni kik wakad 2024 finance bill negi ni public endara ka negi wuotho ma ikono president wasai gini kik tim ang'owa kik timre negi state gik momiyo negi dwani mondo gino kik timre machiel kuom gi ni corruption ni malo molo development gik mang'eny mane giwacho manotimore and ni nyalo paro ni ndalogo jo UDA party ne nyalo wacho gimoro amora ma ginyalo wacho sama gidwa winjo ichungwa ne nyalo wacho anything no nem nyaka nyithindo go ni mago nyithindo
ma kia jo Uber to nigi iPhone and what have you. Mane kane ng'iyo parliament ki back date ng'iyo kaka Millie Odhiambo ne wuoyo, ne en gima ne en debate ma nitie parliament, but jowa notamore winjo wach, jok mano oluoro William Ruto notamore nyise adier, mane gimiyo koro king'ir no ka Muturi gini en no there, nikech no kawo jok mane wacho dhoge. Ingini I'm a leader by my own. Ka kawo jok ma wacho dhoga mok nyal kwera gi marach, to onge chieng' manyalo bedo leader marul. Nikech kati bed jatelo nyaka jogi moko nyisi ni jatelo kacha joko wacho kama ok ober kodwa, nikech 1 2 3 4 Ruto nje wiye tek motamore winjo gigi. Koro ntiere advantage okatamra wacho ni nitie jomoko bebe no chako plan gigi moko ei maandamano ka. Jok mano plan gigi no plan nikech ne giyudo thuolo mar donjo e gini, nikech gini koro is formless, gini is tribeless, gini ng'ima nyalo wuoyo go onge. Koro gi fan nikech kata ka nchi neno dwato na onge na nene mane picha na neno ka oketi sanduge mag jomo tho mang'eny e ndara. Gen Z ne ok nyal nyiewo sanduk gi pesa gi magire ndara. Mano is not the truth. But koro jomoko nokawo thuolo gi mar keto. King'iyo statement mar deputy president, immediately kapok gini ochakore, nochako wacho ni en kodhi e ground to winjo ang'owa, owinjo ground. En ground mane mano winjo to ne ok onyal nyiso jatende. Kwang'iyo gik mosebedo katimore e sirikal ni, ne ok otimore e sirikal moko nikech jatendwa mar piny owacho machon ma en Uhuru Kenyatta notamore chiko ite e jok mane miye advice, omiyo nokethogi kata mana gi jalup ker, nikech gik mane nyise according to kaka ne wagoni kura. Kane ng'iyo gavana moro nitie ma Mountain ka ok luongo nying ng'ato, demands momiyo sirikal ok en demand minyalo miye kata mana sirikande mar county government. Osiko bane wan jo Mount Kenya ka ok onwang'o migepe kia boro, to wan koro we are not part of it. Wan go konwango gini as if ni jo Mount Kenya kende manogo kura ne William Ruto. William Ruto noyudo kura nyaka luo Nyanza gi jomoko matin mane nyalo gochone. To ne ok wanyalo gone kura wan nikech wan gi candidate kaka joluo. To gima koro ne timore kise yombo kaka ne Ruto bedo ni kuro en president, kaka no yombo ka ne ok oyombo mana I don't want to dwell on. To koro in wuon ji te man dalani, in makoro in jatelo mar piny owacho masechego. So Ruto nochako manyo Raila chon, ok ni nyoro ni eka Ruto nomanyo Raila. We know these things. Raila pod nodagi nikech gik moko ne pok obedo maber. Higa mokalo ne wantie ndara waduto kane watamore ni gik moko ok timre ang'owa maber. Gachagua ma deputy president nowacho no keto mtego ni kichope gine office malo kucha to keto gik ma Raila Molo ok nyal timo ang'owa, ok nyal donjo. Raila said ni okay, ok adwa donjo kanyo. Kano wetamore donjo ang'o makoro timore. Kik waruch wach Gen Z, warew gi jok mantie gi personal interest. Joma nigi personal interest modwa kawo piny mano is their own problem. But Gen Z to nokelo kwayo gi as the people of this country. Waonge tich, waonge chiemo gi tax medore, we cannot afford. Kidi e gima koro ne kero timo mar yiero Dorcas. Ing'eni na wacho gimoro kachako ka. Dorcas gini koro yier kaluwore gi migap gi magisebedo ka gidi ong'ini to osetimo ang'o nyaka nochak tich. Koro yiere e office mo understand. Onojo Muturi nje en speaker man National Assembly, if I'm not wrong. Ne gitiyo gi DCG. Man sama ne jolo sirikal, jogi nje gidhi go together. All ministers mane piny owacho nigo makoro no riembgi, te no support migosi William Ruto. Antie gima tamore winjo. Ruto nje ne gi teko mar yiero opposition ministers immediately ko kawo piny owacho. To nje akotimo mano. Nyaka koro no wabedo gi tungni. Eko fwenyo ni kare koro watimo ang'owa, nyaka wabed ni wanyalo riwore. Mondo ka waseriwore, kik wil ni telo makoro nitie sani ni nje anyo Uhuru Kenyatta, ka Uhuru Kenyatta luongo Raila mondo gibed gi achiel, mondo wabed gi kwe in this country. Dong nje anyo ka publicly. Mano wach ni timore makosa tema notimore nikech handshake government. Kawuono koro waonge handshake government. Kawuono koro wane government mane ne wawenegi. Ok otiyo makoro wachak wachiko mana handshake ang'owa government. Eka koro gini dhi tiyo. Koro aparo ni leaders wa mosebedo ka support jotelo madongo gi. Gitiyo gi languages moko ma are not good. They are not presidential. And again our president wacho gimoro ma ok adwani wiye owilgo. Chieng' mane maandamano mokwongo chakore, nowuok ka yo wang' kaka jatend piny. Mowacho ne jok mantie kanyogo polise mano nego ji notimo the best job ever. Ne gitimo tich maberie mogik. In fact no puogi e mbele screen ni an kawuono I support police officers tema nitie duty. After few minutes ka koro realize ni polise gi nonego joma innocent ma ng'ato nigi pi moting'e lwete tigoye gi bunde, eko chako wacho ni koro polise gi nyaka kaw negi okang'. I'm still doubting. Ka ng'ama ncho wacho the first statement ni jogi otimo tich maber, kawuono kan kambaka nse ni jogi koro nego tue. Koro kama gipoko timore, I'm just requesting very humbly kaka jaluo kendo kaka jakenya, kidwa ni mondo ibed gi government maber,
ruch gik maricho gi te chak manyien mondo ka nitie ng'ama oting'o dhoge kendo modhi e ndara kendo kosegol jogi te kech ji dok e ndara am telling you ka jok manomak gi pok ogol ni timo some investigation to samoro nitie ng'ato e igi ma was very innocent ng'a biro yie gi gino onge jatend piny owacho ni jok mane wayudo gi te wagol gi wachaka ng'owa fresh chaka fresh ni kata ka chake fresh kano oyudi ka in gi podi nyalo omi kata kana osetimo ng'owa kano osegweyi gi charges mowinjore gi gima ne wacha ng'owa gi dhogi that's my stand about it but I support Dorcas to go and work erokamano ahinya iwacho ni gin paro mopogore opogore mantiere kar kae kapok atieko mondo aranga ne pogo lemo makoro ng'wech ntiere duond bura mara ODM sani ka jotelo mopogore opogore donjo e sirkal kod kuonde mamoko Mbuta ochal nade ka JB Muturi ne otimo tich mar sumo paro makar ne jatend piny Kenya to Dorcas onego bed ni donjo yo machal nade kiwacho ni ji oluoro jatend piny Kenya ji oluore onge ng'ada koni adier wan gi geno erokamano ko ang'iyo former Attorney General Justin Muturi Muturi ingeni tich mar Attorney General is supposed to advise the government on some legal matters to nitiere chich moro ni samoro ne ochiegni gi former president and samoro ne ok onya golo advice maber for the betterment of the country. Emomiyo no kan nitie that shake up from Attorney General to Minister for Public Service. To ang'eyo maber nikech Dorcas kaka wacho ni Dorcas osebedo Deputy Director of Public Prosecution and Secretary of Public Prosecution. To gimiyo ineno kano kao Dorcas Ruto believe maber ni jaluo en ng'ama luwo chik kendo jaluo en ng'ama tiyo tich marapenda mane momiyo kane adier kata bang' miyowa finance miyowa energy kendo ineno Attorney General chako miyowa en geno mara kendo lamo mara ni Dorcas is going to work to the threshold mar timang'owa mar make sure ni justice is served to this country and advice maber omi sirikal mondo kik wabed gi ng'eni wasebedo gi advice sa premier sirikal on some tenders and all that tido ka chak backfire jo chak die court chak itelo gi pesa mathoth to tich magi timore nade onge to jogo samoro timore kamano to mibadhi ne ma ineno ka samoro vijende onge tich winjo ka ywak managers inene godo then issue drop the finance bill 2024-2025 of which you do not drop the same day the finance bill was the following day finance bill no. The other one was the issue of IBC menentie by partisan talks mabeno sebedo so gini timbe nade nye oseka nye no kaja komo sign gi Ruto at KCC there. The third one an issue mar employment bo manabedo ka one mibadhi dok piny mibadhi nyama dok piny kokaw jogo mariek kendo jogo moluoro mibadhi kaw nagi otimre nade omi officers of responsibility owinjo ko wadonyo wacho maber kama ni Ruto samoro puonj wach tada paro ni wadwa maber kabisa ni adiera dhano be ntiere gi rem mare samoro to mondo ing'e ni Ruto winjo wach nyo riembo nyaka jogo machiegni kode riembo ministers over 10 ok en gima yot wadwa to nyeno kanyo weye gi moriembo gi mo kelo joma nyien kelo officers manyien king'iyo issue mar gine appointment of opposition leaders nyo timo appointment mag opposition leaders nitie jok mano chungi party mag ma supporters Azimio in Luo Nyanza kendo kaka former governor ma Kisumu Ranguma no chungi party mane support Raila mar ng'ane mar Ochieng from Ugenya en chairman mar gine mar cooperative Cusco is it Cusco and king'iyo Gumbo beno chungi party mane support Jakom king'iyo manyo yiere kas manyo mi kas do poge donje tich and the jesuno da geli ogitime nade ogidwar not only that kata king'iyo chairman mar Posta Mama Rosemary Nyamunga nene opposition all these people okay get together and then samoro channel nene chopo kum Jakom no admit maana mene podok yot lakini no temo embende ni kata kama na ko yude kura jogo no tima ng'owa no la kugia serikal to sani serikal mobiro en serikal ma kata wan joluo wegi ni kata wan serikal erokamano ahinya wacho ni weche githoth kanya koro mojo kiwacho jotelo modonjo kata mago mabiro e don buche kata mar riwre kod sirkal sani gidhi bedo ka giweyo fuok koso remo ok dhi bedo e duond bura no mano mar ODM nyakoro mo gijwang
wakelo ni sigana machielo kae, mano sigana molosno kae kod jafwambo wadwa mano Walter Nyambaga kotenore kod telo mano mag ODM. Jotelo wacho nade kotenore kod lemogi ka wan gi jatend mano ogai mar ODM Raila Odinga kaponi odhi AU odhi chalo nade mar jalupgi ariyo Wycliffe Oparanya kod Ali Hassan Joho odonjo e sirkal. Jakom mar ODM bende odonjo kanyo kaka jatend migao ka Opiyo Wandayi mantiere e od bura bende lemo mare mano mar bedo jatend kweth manok e od bura bende koro osemiyo jod bura mathoth koro lap dhogi jurni koso ndong nikech koro ging'eny bende lap dhogi jurni. Owinjore sigana ni kotenore kod laro telo kata kombe e duond bura mar ODM. E chenro mar lombo jokanyo kaka yor manyo telo e duond bura no mar ODM, duond bura mosebedo gi telo mongirore kuom higni mayo 19. Gisani jodito momako lemogo biro yudo thuolo mar chiwo thuolo makende ne jogo mabiro mako luth mar chwalo duond bura no kadhi nyime. Bango mbasa mar telo muche duond bura mar ODM kendo weyo ka moko kuom jotelo e duond bura no oyudo gwelo makende lemo mag piny owacho moting'o jalup ogai mar ODM Ariyo Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, jakom mar ODM John Mbadi kanyakla kod jalno marango chal mar siasa e ODM James Opiyo Wandayi mabende en jatend kweth manok e od bura. Manyo leme chama mar ODM koro osekelo liet ka jotelo kaka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osenyiso dwache ka gisani to obolo ne gweno dome otar mar nyiso tend mine duond bura mar ODM. Ka wadhi mbele kantie thuolo moro amora mar mondo wan bende wabedi ni wanyalo tiyo ne chama e ngas moro amora ma wanyalo yudo thuolo no. Nafas no wabro kawo gi lwetu ariyo kendo wabro tiyo ne chama gi teko wate kaka wasebedo kwa tiyo ne chama. Mogi TV ofweko mopondo e romo moro madundo mane otim yodho wadh Nam Chumbi e kinde ma maling'ling fono ni gavana ma Mombasa Abdulswamad Sharif osenyiso gombo mare mar ng'wano lemo mar jalup gai mar ODM ni mar Ali Hassan Joho mawuok yo Nam Chumbi koro weyo lemo no. But if you're asking me on my capacity to be able to serve for the people, to bring in more vitality and freshness, by all means. But I would truly prefer that we cross that bridge when we get there. Romuno ne oting'o gavana ma Kisii Paul Simbarati bende ok odong' chien kendo diro gogo mar rech koponi en bende onyalo yudo thuolo mar telo e ODM. You know, I'm a vice deputy vice chairman national. We will lead. I'm a leader. I'm a governor in my own county. Again, given an opportunity to serve at a different level in my party again, I'll do it, and we'll do it for sure. We'll do it to the level that our people expectation is met. Yeah. Magi timore kinde ma jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna okoni kiny mar chieng' tich adek nitie romo mobagi kod kuku mar ODM mar larruok kaka inyal pong' fuok madhi dong' thuolo. Penjo maduong' en ni to ng'a gini mabiro yudo thuolo mar bedo gai mar ODM ka nyaka sani jodura man kod lek noting'o Babu Owino ma Embakasi East, Millie Odhiambo to kod Otinda Molo ne tend kweth manok e od bura to Caleb Amisi ne kom mar pak. Ka koro chama dong' nafas koro dong' e chama bende to pod wadwaro ni mondo chama mar ODM ok dog piny kata matin, chama obed motegno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nyakoro mogi jwangi se winjo. Telo, ida poge, ida kenge yo machal nade. Fuok madhi dong karka. Obed ka machal nade. Kamonene ka chiel. Mbuta cha kodi. Ngeno kija kanyo mar ODM. Tineno gik matimore duond bura machiegni kodu. Ni mar ODM makoro nigi jo kanyo mamalo. Kata jod bura mamalo. Mathoth kata makwan gini malo. Ka irango kod duond bura mar UDA. Gima duond bucha reo manigi kwano malo mag jod bura sani ka warango. Kirango mbi mag ODM nyaka sani. Telo, donje sirkal. Raila Odinga ka di AUC jog mantie kata te lemo gi koro seba oko iwacho ni ero koro mondo gando chaka sero mbulu kaponi opuodh jotend migepe koro beno sechwal karka keto gi kama chal nade nusebedo kama chalo kanyo kaka jo UDA. Ero kamano apani mokwongo nan japati mar ODM kendo ne wane ODM gi President William Ruto and no work at the same time to thuolo koro bet e ODM.
wange maber ni the party leader is going to be Africa Union chairperson. To teach more the timocha and teach my is too much demanding. Mamoro chako duogo chikite wach mar ODM ni. Koro bro bedo masa moro kokti matin to bro bedo matek. Nikechi kwa ng'ia dira chutho teach mar Africa Union chairperson. One, an integrated, prosperous, and a peaceful Africa driven by its own citizens and representing the dynamic course. One, Tijino, Okubia Lao, Raila Odinga, Morochakodu, Okero, concentrate on ODM. King Iyo, the two deputies, mag party leader, mag ODM, Kamotingo, Oparanya, Wycliffe Mbesa, Oparanya, Otingo, Ali Hassan Joho. Magine gin forces mateka bisa kerone gitiyo mateka ne gin lieutenant git trustees mag Raila Odinga kerone gi believe in the party koro gionge nikech koro sani gi serve the nation ma ok gidhi ngi mon partisan they are going to be non-partisan as body makoro finance minister nigi a lot of work matai bobro chiko iteke nde ODM jotemenade Mbadi was the chief mar ODM nene jakom mar ODM national chair chake jakom mar park e od bura kene jakom mar park e od bura koro position to nitiere modo majo ODM we ginyalo timo ang'o nyalo laro kendi giwegi to time yo machala nikech ka koganda loso winjo kanyo kiwacho ni ero ka lemo chano mak kod Opiyo Wandayi mawuok county ma Siaya e od bura onego dhi kamachielo onego chome oganda mamoko dhi Homa Bay odong Kisumu odhi kanye kirango le machielo ma jakom ne ntiere Homa Bay odong Homa Bay koso dhi kure siasa mantiere ka maga dhoudi e waka ka onagi opoge yo machala de kinde gi magoro wantiere ka duon bura mar ODM to ODM bende oken iwacho ni ero wan onagi thothe to ken duon bura motingo nagi kende wan gi oganda Baluya mawuok e counties mamoko bende gin gi thuolo mane yeka ero kamano an pacha uono ka neno ka Raila gi Ruto nyose mako lwetgi bomosore to issue mar ODM kata mar UDA ni koro walimit matin kabisa machuok kech sani koro we believe in the two principle that is Raila Odinga and William Ruto kata benigi die yiero to gima ng'eyo ni sani wase believe kendo wang'e ni wadhi support William Ruto 2027 and the bigger thing ka take matin kabisa UDA UDA en party manochaki kendo yudo ka jok man chako party mar UDA ne gin jok man gi roots e dho nam Lake Victoria kendo by party ma I believe ni kaber to sani ODM onego bed ni join UDA mondo wabed gi moradi achiel kendo ang'e maber kabisa ni parties to gila le kama nake nyalo kolao mar jagor ma FC kata Arsenal gi gilene to gima duong kabisa wase believe ni William Ruto mo support 2027 koro ana kwayo mara gi muolo ni wan kaka onagi wariwre gi UDA wabed gi moradiwa achiel UDA okriwre gi ODM kozeni mora chiel en achiel ero kamano mbuta ni uto na kile to akamoro miwa maloro wach mar ODM rangane lweje bende mantiere e UDA kocha pogo lemo gi ka ODM obed nade ingeni okero ga wuo UDA nikech okana member kuno big dok mage wacho an puka winji nyaka wuono because poda ke kata gitugo wa politically kata gin kodwa in the same system koro gik ma samoro giwacho UDA kucho most of the time okangiga news mar UDA ang'iyo news mar ODM nja ng'iyo mar Azimio to koro sana ng'iyo mar ODM ka wacho mathin e ODM waka joma no wach ni ne President Ruto luongo mondo dhi obede jotend migepe ne gidhi kigen no luongi kigen nikech party poko bedo gi memorandum ne wa join gimiluongo ni UDA ok wanyal wuok kaka jo ODM ma bende pingo sirikal ne wawacho ni wadhi riwre gi jo UDA mano gima kan not work to nyalo mana tiyo ka nitie memorandum wandikore piny ni wajoinu to wadhi tiyo kama ok wanyadhi kanyo blindly nikech koro no yier jo migepe moko mowuok e ODM makar individual people and again joma no yiergi no makuleo madongo e ODM party ka gisebedo kanyo for so long we jo ODM be ochako bed piny gi buchgi mondo wachak wa fill in the gaps as a party nikech wan opposition
party mantie parliament and wabiro oppose gimoro amora ma government otimo marach. Ok wanyalo wacho ni nitie sirikal moro thurwa ka mabiro tiyo without no opposition. Ma kapo ni onge to wadhi manyo kaka wayudo ng'ato. Wan gi Sifuna Gini, wan gi jok matek ma pod nyalo fill in this gaps. Bedo ni jakom dhi AU ok otieko party mar ODM. Party mar ODM be ma president gitiyo nikech William Ruto ema ne ja ODM mokwongo. In fact, gin mane gi form this party miluongo ni ODM. Koro ODM ok en party minyalo vunji to luwo bang' jomoko. Wanyalo mana tiyo ka wawinjore ni watiyo gi ka to utiyo gi ka but wachekou ni ere akotimo ang'owa eka kutimo gini. Newton nada penjo penjo moro kaka pok idhi nyime. Ka wantiere gi jotelo miwacho ni odonjo e sirkal kata tend migepe kogwelgi kigin duond bura oko oriwre kodgi kama gintiere kar kacha. Dipe ni gini duto timre ka consultations noko tim kata mar sumo paro gi duond bura mar ODM. Nikech nitie jo ODM mano dhi omosre kod jatend piny Kenya motelo ne jok mano yier sani gi moting'o jod bura ma Uriri, mano Mark Nyamita, jod bura ma Lang'ata, jod bura ma Game, jod bura ma Bondo. Nolawgi, jomoko nyawacho ni olawgi 1 hour kata 2 hours. Mathoth ahinya ka iloso kuom iwacho ni ne gin andhoke. Jok mono jok gin sani gin ok gibed andhoke ne bura mar ne gin andhoke because ne podo kama ji obedo ni ji winjore. Ji no winjore machielo ne. But sani ma koro wuoyo ni ji winjore. Raila Odinga wacho ni we can have a talk. But having a talk ingeni gintie kamoro mo misunderstand in politics. Ruto as a president ne gira tero mar yiero anybody across the political parties. Onyalo yiero anybody without asking anybody. En gi thuolo as a president. En gi thuolo mar tiyo kata mana gi an owuon ma ok openjo anybody even in my family because en jatend piny. But nitiere gimiluongo ne riwruok. Riwruok ok nyal tamo Ruto yiero jamigawo modwaro. But kawo riwruok mar ODM tiyo gi UDA to dwaro winjruok. Dwaro mutual understanding mwandikre piny ne wadhi e gini. To kaka wan jok ma jo opposition ere our role because we cannot kill opposition nikech kata luongo jowa moko abich mondo bed minister. We are not 5 people in this country. And mar ariyo winjruok modhi tiyo gi William Ruto en ni wadwaro better of this country. Ok ni wanego ODM party. ODM party is the biggest and the largest party in this country. It is a national, almost an international party. To laro kombe gi koro kocho pe ODM ka otim gi machanare no ka jod bura mai bakasi so sewuok mano Babu Owino laro lemo bende ya kanya chel midhiwe kanyo kod jotend migepe mantiere kanyo makoro oseyier ka wuok e ODM ka chel koda ka lemo mar ogai mar ODM bende ntiere ka waneno ka siasa lokre kaka wan jo ODM wana political formation one give me one kanyo ni one 100% democratic right to look for any position modong vacant. Okonya wacho ni ka no ka opio wandai koro komno ng'ata chiel nyalo chiero wacho ni ng'ane en mubet. We have to exercise our political right but in the evening wadhi bedo pinye ka jupati mwang'e ni karo opio wandai ng'ama kao kama ka be en ng'ama qualify mar kawo gino koro miyo jowa duto te mosewuok madwa ni mondo kawo kombe modong'gi. That is their political right. Kendo amor ni kombe go ne gin koe madongo ma ji laro. Ingini kom ma ji ok laro en kom ma useless. But gik manowegi ne gin koe madongo ma ji tero. Makata anda bed ni antie parliament ka wuono. To da manyo mana Karo Pio Wandai. Karo Pio Wandai kanyo Millie Odhiambo osewuok oko mar lare. Wacho ni en gi experience, en gi lony. Nyaka sani higni 17 ka entiere od bura ka en achiel kuom kanyo. Wacho ni en monego miye lemo machalo kamano. En jaod bura mantiere ODM. Owacho ni senior MP mantiere od bura kacha sani mar ODM gigni 17 mosebedo go kar kacha. Dikete e yo machalare. Idhi bedo kirango lony misebedo godo kachiel koda ka sir ma isiro godo ODM koso dhi bedo kama chalo. No, lemo mano mimbadi mar bedo jakom mar park. Nokelo pogruok kanyo matin. Kendo ano kanyo ka jod bura kachiel koda ka senators mag ODM nowuok oko ka wacho ni oyo lemo ni nonego bedi ng'ama chielo ema yude kar ka tero mbadi osekawe koro wadhi nyime kode. Achiel kuom jogo ne en Babu Owino, laneno kacha senator Manarok bende nowuok oko ka wacho ni oyo ng'ama tin bende koro ngude thuolo mar donjo kar ka. Diwacho nade Newton? An ayie gi jowa gitemo biro ni manyo kombegi kendo ok adwa wacho ni nitie ng'ama senior ng'ama yes nan senior kit donjo seta ka muyieri in senior bikech osegoni ombulu en mani gima temo wacho ni ya jowa mowuok modoro kombegi te oikore gin gi ratiro mar manyo kom motimo ang'owa modong to koro ka dipo ni biro ng'iye seniority to wabiro ng'iyo ng'ama is more senior than and again gik mineno gi telo ok dwar rikni telo ng'ama osebolore Millie Odhiambo osebedo kore bunge higni 17 kake wach but pok nogomo bede komni onge gima rach kogomo bede komni. Babu Owino koro ma hige mar 6-7 ka en MP ma Embakasi en gi ratiro mar bede komni kapo noyudo thuolo mar bede ang'owa e komni. And again kaka na wacho ni structure mar party wa mar ODM en ODM e party mosebudho machalo mana gi KANU.
wantie gi good structures and gik moko dhi bedo maberie mogik. In fact, just listen, ODM nochako bedo ndalo UDA gi jogi, UDA man gi jogi dhaw tugore to ka en gi 3 years gi 2 years not even 3 to ODM mosebedo igni gi te to onge dhaw. Koro wan kata gik ma ji wacho ni dhaw gi kik wa confuse dhaw gi political right. Ma is a political right, kendo jowa gi ng'ama ang' wuok dhi bedo ng'ama ber madhi tiyonwa kaka ne joma nowuok gitimo ang'owa tiyonwa. Erokamano Newton Ogada. Sa ariyo osero maduogo kae kod lweny mantiere UDA. George Mbuta nitiere kar ka. Ang' okono achiel kachiel ni en to gichal nade. Cleophas Malala ochung' kanye to jagoro mawachore ni biro manyien wuok kure. Newton ang' konwa wacho ni ok odal lose weche mag UDA. Mbuta oselose weche mag ODM. Onge rengo. Wantiere ka wakaw yo masani ka waduogo twak dhi nyime. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. Yo sister. Ni aje bro? How is your search going? Umepata mtu bado? Bado sijapata mtu. Sasa wacha nikuambie wale una avoid. Niambie. Mtu ana support Arsenal. Tena na si watu kama wewe? Achana na hao watu. Ni mbaya. They will offer promise you. What a good promise. Wallahi. I will do this. I will do that. I will give you the earth. Who deliver? Dial *811*280# to get one over promise. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chor. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Machiegni nyakoro moge jwang' en mor marani pod ikete kar ka chenro mar upiny wamedo go mbaka nasiuni kanyo waduogo kod lwenje mano lweny mantiere kanyo duond burano mano mar UDA to nyaka sani bende nitiere ote modonjo kar ka. Ruth Mathew chieng' wacho kama e oro na ka wacho ni wan kaka jopiny ok waping yiero mar jatend piny bora ni ginyalo deliver ok awinjo ka girango dhoudi magiwuoke. Kwan mar joluo ng'eny cabinet mar Kenya ka sani nyiso ni Ruto osefwenyo ni jonagi nigi lony e telo e thuolo ema pok omigiga. Kenya ni e pinywa waonge machielo mantiere kar kanyo ka godino chieng' Ruth Mathew chieng' neno ka ntiere umoja ina kwero kamano godino chieng' watching Ramogi TV Kandandora Phase 4 Wilfred Mbao watching Cleophas to kod jolony mangiwa mantiere studio owacho ni en ni Ruto nyaka nyiswa ni nyakukonwa e studio ka ni Ruto nyalo tiyo ne jopiny kaka wadwaro omiyo jo UDA kik go korgi ne waseriwore kodgi oyo ngang' mano paro madonjo kar kanyo. DLE opong' mano nying mane Facebook amor gi jatend piny Kenya William Ruto kuom miyowa nyaka Tony Jenner
mapacho kae. Koka mano ramo gi Tiviler aneno ka ntiere gogo e gwenge go magogo Kanyamkago. Erokamano ahinya. Lwenje mantiere UDA nyakwara moge jwang' nitiere jogo maluongore kanyo ni founding members mago mag UDA mabende koro owuok oko mar wacho ni oyo Cleophas Malala ok Cleophas Oluoch, Cleophas Malala ok en jagoro maduong' mar UDA kochakore odiochieng' manyoro. Wawinjore kaka ne giloso nyoro ka gintiere log tich mar UDA mantiere county ma Nairobi. Today we are here to confirm that one Cleophas Malala has abdicated his role and his duty as the Secretary General of the ruling party. He is on the forefront against the formation of broad-based government. And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Halende, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Iwacho ni ikawo gatelo ni ok mi ng'ato koso chal ga nade kaka intie wuo gi thuon mano jo Halende mabindi jo kanyo koloso gichir kaka jagoro maduong' koro mar UDA Buta jok moloso kanyo notemo kata rango to kacha jogi pok waneno jogi wakia jogi pok waneno kata kaloso kaka ma UDA ntiere gi jo kanyo giluore kanyo ne founding members ude jo kanyo mag ODA mag UDA dwaro makama Cleophas Malala koro ni kare. Erokamano mokwongo wange maber ni king'iyo party constitution mar UDA the Secretary General of UDA should be the spokesperson mar UDA ene mo initiate kendo oginene o communicate meetings on behalf of the party and wange maber duties mag Secretary General they support the presidency and the governing council in providing strategic leadership for the community of democracy. To sama wawuoyo ni UDA party timo gimiluongo ni a grassroots election ma a number of counties wasetieko grassroots election kwa kwana gachiel Homa Bay, Nairobi and others to timo grassroots election timo grassroots election bang' kwatieko wachake from the polling centers to ward congress, to constituency level, and then to the county level. Then what the national, what do we mean national delegate congress? What year mar the national office? Joe Kalende, Anange Joe Kalende, as a very strong believer in UDA and a real hustler. He served in the task force Mara Shakahola, and I was appointed by the president to serve in that task force. And Malala also failed Timo duties as Secretary General of the party Mar UDA. And something, Malala, I don't know you already because of this Gen thing, but Malala nobody really knows the chon. Samawadi yero ni one yero maduong Timo December Mar the national office. Kalende will be acting as the Secretary General of Mara UDA. Manaka ne Malala was acting. Malala was never elected. Tunaona jiso owadwa Newton ni kata mana king'iyo ODM parties gite owadwa nitie bilongo ni veto power. Okinya chunga tiko na kao community kao komuno kamano. Nyaki we use the veto power mar the governing council kata the party leader. Kinya lo wuok gi thuon ka kisayudo backing mare kinya wuok gi thuon idhi timo ang'owa idhi kawo and you appointed an acting capacity but powers mar yiero the Secretary General mar the party mar UDA is vested gidene mar National Delegate Congress kata the governing council ma is supposed to be reporting to and they be reporting to the presidency. Kasa ma party Secretary General was a fail in favor of the presidency and is not doing the things that the party believes in, then there's no duty for the Secretary General to serve that party. Is it okang mano timore nyoro? 100%. We had something that we say that Malala has to go. Mano jagoro maduong' mar UDA molandore kanyo jo Halende. Newton, mi wacho ni weche mag UDA okide mulo matneno ka omori. Ingeni Malala ma koro kawuono riembni miriembo ma jogi kono riembo ni janeno kolore airport to luongo press conference to ema janeno koriembo ji
chien ka kusuncha kuseno kicha koro I don't know what happened again ma en makawuono kore riembe igeni bura mar UDA onge structure kaka ODM be pok ne gibedo gi structure macha was just a formation mane wuok Jubilee government mondo gilos sirikal ing'e ng'ama register Jubilee party ne en Mudhama I mean UDA ok ne en Mudhama mano wacho ni en makoro en wuon party to macha gima noti kode mondo gino bedi so Ruto nja tema pick anybody moneno ka dhoge ng'eny to kelo mondo bed leadership but that was not how things could run king'iyo structure maro mar ODM jok mosebede top leadership gin jok moriere tir gin jok mawacho truth gin jok man nigi some integrity issues ng'ato kama Malala iluonge ni Malala and I knew for the first time manomiye that thing ni ok onyal bedo general secretary mar party kata mana ng'ama koro biro manyien I don't think he can manage bedo SG mar party dwaro ng'ama nigi understanding mar party no from the beginning. Ingeni Malala ne mancho golo Mudavadi gini duoge UDA ka. Kwa chike election no wacho gik no kabisa kendo gik maricho. Ano ne mondo me akon jowa ma jo UDA. Ni giwetiyo gi dhok mang'eny mag yanyo jok jotelo. Ano kanya yanyo Ruto, ano wuon kaka Newton Ogada. Be okanya wuoyo marach kuomi nikech ong'amo inga, ong'amo kuongona, en jatenda, en president. Ingeni Malala gini nche nyalo wacho anything about Raila Odinga. Kendo ne gionge gi luoro mar wacho anything. So dwani mondo osiepna ma UDA ne ung'i structure maber mondo ung'e to ng'a bedo SG mar party kudwani mondo UDA obed gigni mang'eny ka ODM weuru kaka ji ni ng'ato nito yier ni ng'ato doge ng'eny ni ng'ato nyalo rito kaka ineno kendo obedo jatelo mar UDA manya kata kom mar general secretary mondo ibed nikech nyalo bedo gi wisdom because this leadership things gidwaro ng'ama nigi wisdom gidwaro ng'ama nigi understanding gidwaro ng'ama nyalo bolore gidwaro ng'ama nyalo duoko kweyo mach kama tima ng'owa kama moko ng'iyane kama koro Kenya chope kawuono kapod inyalo nyiso ng'ato ni Raila ok nyal tiyo gi Ruto ok mane chal ng'ama janeko nikech ka Raila no onge to Ruto dhi kanye gi sirikand ni to koro iyudo ka UDA moko pod dak ing'iyo mountain sani ng'eni ok gidwaro Raila gichak gidog giyanye kendo Raila ni en no kere ni nyako bedo position all the time ma ok onyal moso president ko moso ne to mano makosa so dwani mondo ung'i karu mar UDA kacha ok ajaru nikech to pok adhi bet be UDA to ung'i karu mar UDA kacha ung'i jok moko mantie ng'ama chal kodi ka undu chieng' ng'ama kungo bedo kodi tase mana accept ni nyalo bedo jatelo ging'i ng'at moro mokwe ma wiyi okwe ma nyalo ng'ado bura ka sa ogik kijana makoro wuoyo gani ipano nyalo bedo SG mar party moran party no nyaka towards next election because kodwa kawo komno to nego be no weyo jok machal kudu mawacho ni wan ka wang'eyo to Malala is not serving us well wantie gi our own person being ni president no yiere mondo dhi saka hola does not mean ni koro nyalo bedo SG mar party that is the truth koro wang'i gini anung'ia ni kukawo Malala no be puru nitie gi support mar jo western nikech akia kuma ng'ani yae nyaka ung'i gigi in detail to kukawe kade ng'acha is enough ng'acha Kenya tiyo you guys are going to fail still kamano bende gino medo kanyo ombuta jo Alende okil kamaloka gi lemo ma intiere godo ero kamano kapok amalo wacho jo Alende adwa nyiso wadwa ni wakili Alende is holding brief awacho ni wan gi yiero December from now we are in August 4 months to the year okay to wang'eyo gima party marwa dwaro to aneno kimiya puonj maber kabisa tingeni imiya puonj wane mwana loso serikali odi years bedo ko 40 years to pok loso serikali 19 okay to wan gigni areyo to wan serikali gima duong kabisa owadwa iwacho ni mondo adhi abed secretary general mawuoyo kodi ni sani aloso structure mar political the polling center mantie Kisumu mantie gi over 600 polling center in Kisumu and each polling center we recruit ji praria mano ngiso ni wan gi close to 120,000 people in Kisumu county adwana wuok Kisumu county no eka be national national chairman mar UDA tadwana wuok gi dala kocha man loso grassroots kenda tue dalawa kabiro godo malokai sani wan kako nagi wan gi sauti mar manyo kom mora mora e UDA nikech wang'eyo ni jowa ni kodwa kendo wang'eyo ni wadhi tiyo kanyakla iwinjo to gima duong' kabisa en ni as at now what Malala we excuse him gima notimore ni atwa chaka nuoni kendo oadwa ne en gima ni loko serikal to ne nitie part of the team mane nitie within the party mane
was also supporting the process. So we cannot condole them anymore in the party. Gima wadwaro los party maler maber ma wang'eyo ni jogo gin jok mo opuodhi kendo oyier gi jopiny ok jogo wach ni makka kaka sani king'iyo apani wan the only political party gi 2 years old ma wan gono ma is conducting primaries mag parties at the county level makata wang'e maber ni ODM notemo the black men in black and timo yiero mar party ok en gima yot en gima tek kendo en sacrifice panyaka utim kaka party ni believers kata members to yiero modhi bedo godo December madhi mi nyiso wa kendo dhi yiero no secretary general madhi timo ang'o madhi tayo party kendo madhi tero party e yiero madhi maduong' 2027 to wa invite jowate kata joluo man gi brains mabeyo mondo bibe mondo participate in the process mar ang'o mar yiero ni mondo gimbe gilar kombe e UDA nikech sani gadiera kendo ka chairman mar ODM e finance minister ineno ka the two party leaders get ministers in cabinet ineno ka the party leader himself the head Africa Union ODM donjure gari mae gachwa mar UDA ni kata in midhi chung kasipul ka mondo no sani king'iyo from the ward constituency county in UDA in Luo Nyanza According, we are recruiting 120,000 people are official in Kisumu County. 120,000. Mazuri kidi chung governor Kisumu County, tichungi party mari UDA, richa kwe 120, kodi manyo mari kazi nyime. NUDA, makata mwishe miwa kichungu sani, lok paro ni NUDA. Aya, ero kamana nya. Chopo kamada wacho, kamada chiwo paro mungi mantiere karakato. Paro mungi mantiere kamada ni mondo mi walose kataka warango nyakura mungi juang. Koten record gwelo mano maga aput madhi bedo ka loso kara dhi bedo ka no jogo mada bedo commissioners mag IEBC nyaka sani nyakura mungi juang weche thothe nyamantiere karakata na winj mae kaka paro mogik adayude kaka paro mogik magwelo mantiere go karkae chenro mar gwelo aput moyedheni mano ma dhi gwelo kanyo commissioners manyen mag IEBC koro chalo kagimo dhi bedo gi digni Newton mano banga achiel kuom duond buche mag Azimio bwogo mar dhiedo mano duchi manyoro mano duond bura mar Liberal Party National Liberal Party mabende ne wacho ni jatend gi Augustus Muli emonego bed ni nitiere kar kanyo mondo mi oyiere kata kamano owacho ni nitie jok ma ogwenyo lwedo mano moting'o Jonet Mohamed kachiel koda Kalonzo Musyoka mabende iseyo kuom dwaro mar chwalo nyinga machiel mokanyo ni Koki Muli ka paro makamagi pod ntiere riwruoge mopogore opogore mag jolony osegolo listi margi LSK osegolo ng'argi kanyo mano Carolina Kituku ka ineno kamachielo mantiere mano mag jotend ute lamo osegolo kacha Nelson Makanda Fatuma Saman ineno mano mar Ispak bende osegolo FCPA Andrew Tanui e kind mamoko mapod ntiere karka Evans Misati nitiere karkanyo Nicholas Bore mabende ntiere Nicodemus Bore kod Augustus Muli koso Koki Muli kama gidhi bedo karka weche gi thoth ta inya neno ni IEBC manyien olosi kinde mapiyo nitie kuonde chungo duto moko mapod onge jod bura nikech yiero pok otim nikech IEBC bende onge mondo mi olose obede yo machal nade med mano gwach mari mogik achiel koda ka George Mbuta tamo tieki kan aparo ni the political parties onego beni koro oket pachgi together molo pingo gimoro amora ringo dhiedo gin makoro giywayo sirikandwa ni mondo wetiyo nikech wach yiero osebedo ka nitie problem Kenya ka all the years makata president matiyo sani an aka ja ODM nang'eni ok oyombo but koro atiya kode to kwadwa loso duol madwa tayo chenro mar yiero koro onego bed ni gimiwa thuolo mar mondo jopiny ogo kogno joma gifeel nonego bed ni timo ang'owa ni dhi tiyo kendo dhi serve molo ka gichako kelo their political interest ni ng'ata manyaka bedi gi kaka ne ker marwa masani makoro yiego ni oketo lwete gini koro onego watim gini in a good way manyalo miyo wabedo gi paro ni ka wadhi yiero higa manyien kaka wan jo ODM wadhi keto presidential candidate marwa wadhi yombo jogi kapo ni wayudo jok moriere monego bed ni keto koro wakwayo ni gibede beda mos Kalonzo Musyoka to kia gi ng'a gini giwe keto wa left and right gitim gik moko bedi na good way kata gini gidwa ni mondo yiergi idhi yiergi kaka waonge gi IEBC koro digni gi kapo ni wayiero ng'ama ok ber pod wan gi thuolo mar golo ng'ano moket ng'ama chielo wachna mogik en ni waglemo ne piny owacho marwa mar Kenya ok mar UDA ni ka Nyasaye nyalo yie to wadhi kaka wadhi ni mak wadhi chopo yiero manyien to wabed gi new government
kata ka dipo ni en ja ODM kata ka dipo ni en ja UDA to bed ng'ama understand ni kose yieri to piny te ka koro Ruto chako time sani. Koro I congratulate my brother here. En mani ano kanya bedo ja UDA anan ja ODM. Kendo badi mana yombo ka ngowa gi ODM kata mana Kisumu kanyo mondo UDA yombi use notice. To mana ni koro ni gini be ka wang'iye ma ok adwa wacho nikech nyalo bedo marach ne joma ng'eny. En ni William Ruto en a member of ODM. Gin mane gichako ODM. So ODM member is now the president. Koro gimoro ndo ne mondo withdraw ni un 2 months to mutiyo. Ng'ama tiyo sani was a member of ODM. Be mokete mochopo kumochopena. Erokamano. Erokamano ni Tono Gada. George Mbuta. Wach mari mbugi kotere kod mutni mar chuogo IBC. Erokamano. Ing'eyo ni nitiere jogo ma every move ma sirikal osebedo katimo to giringo gidhi e court. And ok en kata ni Kalonzo gi the team, but en bigger picture. Ing'e ni nitie jogo mapoko believe ni the hustler, a son of nobody, is the president of the Republic of Kenya. This dynasty are still fighting back. And they are coming to fight back through politicians, through political parties and other setup, civil society to Sani and someone go beniji bete mesala. Come, let us reason together. Mondo wangin no wabedo gi IBC in place. It is very sad. Ni bangi yero to wabedo 2 years without IBC. Nikechi some of these challenges menenti but not nodogi. To magik mawanya lo avoid. Kapo ni wana ero Kenya marwa kaka jo Kenya. To go beni magik mo avoid wabete mesala. We discuss issue mara IBC. Mondo wa lost IBC. Mondo Kenya otumenade odi nyime. To it is high time we tell the dynasty and the people who believe that nyathema Kenya thing ato nyathema Kenya thima gini kata nyathema manaja mosala la ko bedo president Kenya kai nyaka koro giye kendo ging'eni William Ruto is the president of the Republic of Kenya. Erokamano ahinya George Mbuta. George Ayugi Mbuta mano jakanyo mar ODM kendo achiel kuom jotend UDA county ma Kisumu wan ka bende koda Newton Ogada. Erokamano nyikudo thuolo mar bedo kodwa okinyi makone chieno mar piny kane watwak kendo wasomo pach jowinjo wa Lazaro Kanyaboko rote bacho kitiek mokisome Cleophas Malala oyudo mshahara mar rudruok kata moma wacho ni be humble seche ma ineno ka Nyasaye ting'o graph mari malo nikech sechego ema nitiere tem mathoth tich nyalo lal sama wacho ni sama en least expected. Nyiego kod fitina en gima ne chando our ancestors nikech they are limited education. Wacho ni nzama koro nyiego miyo itimri zaidi koda timo fitina chini nyaka gi jok maonge title yoyote. Ni Lazaro Kanyamboko mano Jamaguye Kariobangi oda Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Erokamano ahinya koro moge jwangi bedo kodwa ka ote mayoro wasomo go kwasome dikne nyawadwa Sharon Ong'ao ka intiere twak mar mbakoromo waduogo ka mondo aranga ne midhiero momako jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Jok madagole jok manigi paro mar gole en paro machal nade kinde dhi bedo kar kaka twak kod Sharon Ong'ao ka winjo pachin bende japiny kama intiere nata e chenro kinyi ma kawuono anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar mokeo nyaka Chisango oriti masane.